Marathon manobagi e boma ma Eldoret Town okinyi ma kawuono. Kipchirchir noloyo ng'we mar adek bang' tieko e thuolo mokwongo tok ringo kuom seche 2 dakika 12 gi nyiriri 50. Felix Mutai notieko e thuolo mar 2 ka Evans Kipruto notieko e thuolo mar 3. Kidieny mar Wakeini Chepkemboi notieko e thuolo mokwongo bang' ringo kuom seche 2 dakika 30 gi nyiriri 14. Akeno Martha gi Joanna Chepkosgei notieko e thuolo mar 2 kod mar 3 kaka luore no. I trained well because I was to participate in Paris, but in Paris that is last 2 weeks, but I will not manage because of visa failed. So I come here because I'm prepared. Siku ya leo race ilikuwa sawa. Nilikuwa na injury lakini nilifika 33 kilometers. Hapo sasa ndio nikajua ndaweza win leo tena mara ya 3. Nakoro mugima kaka